Jopuonj wacho ni giseketo ikruok makare ma otelo ne yepo mag sikunde sama moko kuom jonyuol to pod nitiere kod ywak. Juma ne oloso kod moko kuom jokanyo mag somo ka odong' mana seche machuok kende to jopuonjre dok e sikunde tok yiero. Ng'wech mar kampen mar siasa nyocha ogik e debe kendo sikunde ne olor mar chiwo thuolo ne yiero. Koro jopuonje kaachiel kod jonyuol kwano mana seche kapok oyaw sikunde mano lor motelo yiero maduong' chieng' tich ariyo ma juma mokalo. Ikruok e sikunde chalo nade? Hivi leo nimekuwa skulini pamoja na naibu wa mwalimu mkuu wangu. Tuko tunaandaa ratiba ya jinsi tutakapofungua shule kesho. Tuko tayari kabisa ili wanafunzi waingie shuleni, kwani muhula umekuwa mfupi na tukiendelea kukaa nyumbani wanafunzi wataathirika katika mitihani. Jokanyo jiwo jonyuol mondo kote nyithindgi e sikunde ka gigeno juko kalendano mar somo wabedo sirochre kuom thuolo mokalo. Sani kendo wan e siasa kendo weche mag siasa nyomiyo chako lor sikunde abruptly mochako affect sikunde wa koro nyobedo ne yaw lor en gombo wa kaka jonyuol kendo mai chung mar National Parents Association ni mondo jonyuol release nyithindo doge school. Jonyuol release nyithindo doge school kiny nikech ministry temo mondo wajuk education calendar mondo ring kaka no ringo chon. Wan kaka jopuonj nocho ningo yaw sikul tarik 15 to nyochore nyaka tarik 18 ma en kiny. Ada wacho ni wan kaka jopuonj waikore mar dok e sikul mondo wadhi watieg nyithindo kaluwore gi tam machuok kendo mondo nyithindo dhi otim penj dwe mar 11. Kata bed jatend migawono mar somo ngire George Magoha oyango ni sikunde ok bilor kendo kaluwore kod ombulu mane ochor kuonde moko. Jonyuol moko pod kwayo thuolo mar ikruok. Koro nyithindo dhi yepo kaka dwarore, lakini kaka wang'eyo serikal mpango ne wakia, lakini ginyalo songesha. Pesa nikech be wan wachandore kaka wanyalo yudo pesa. Pesa be yudo tek, lakini watemo njia te kaka wanyalo yudo pesa mondo nyithindegi odhi skul. Jopuonj moko nyokono jonyuol ni mondo school fee balances ni FRS giting apana. Wan kaka jonyuol wakwayo ni kik mondo wakas jonyuol kod wach fees nikech nokor nyithindo dala mondo giomany fees. Nyithindo ogol dala ogol duogo dala mana mondo miyo chiwo nafas mondo tim weche mag yiero matimore sikunde. Jonyuol bende nyiso luoro margi e wi arita ma jopuonjre ka giwacho ni liet mar siasa pod nie yamo. Dwaher nyiso mana sirikal ni sama nyithindo dok e sikul security maggi wagombo ni mondo bed ensured ni sikunde war protected kendo sama nyithindo dok e sikul wagombo ni mondo kik harassment moro bede e towns magwa. Jopuonjre kod jopuonj geno reso thuolo mane okethore e kinde yiero ka sikunde yawo odiochieng' makiny. Jopuonj nigi ikruok, jonyuol mathoth bentie kod ikruok. Kata kamano gima miyo gi kibaji en omendano mar somo. Juma, Ramogi TV, Migori.